Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno ni odiochienge ma tarik 4 dwe mar 4 higa mar 2026 dhi kodi e yonendo makare. Arwakni machiegni e chiro niendi mar ng'iend weche kama wakeloni weche giko manyien matuch koni koda kocha. Jofwamb magwa bende ogo tach e counties mopogore opogore en ni magi duto chupni makare kendo thuolendo ma owinjore mag moiko ne gie thuolendo oting'o mano motenore koda seyo ma jatend migawo mar thieth Aden Duale koroni to keto kata biwone mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kotenore koda weche giko makoroni to ofuong'o ne oganda ma pacho kaendi ma oluwo ni gin mago mag miriambo. Mamoko gin mago ma otenore koda weche giko mago mag jiwo jopiny mondo mi nyal ndikore e chenro nendo mano mar ombulu e pacho kaendi. Thuolendo obedo chiw koda duolo ma ochung' ne tayo yiero kaachiel koda tong' mar kor gwenge e pacho kaendi. Bed kod nyagiko machal niendi nyinga en Julian Ouma. Kabende idwa achiel kachiel kokaliore kuom tudruok magwa magiko magwang' book at Color TV Live, YouTube at Color TV kaachiel koda TikTok at Color TV machiegni. Jatendo migawo mar thieth e pacho kaendi Aden Duale koroni to wuok oko kendo yango ni ok bi mone tayo tije yono makare koda moko kuom kwethgo eko maketo sirikal tesre e pacho kaendi. Duale mane loso e kindego eko mag madrasa e boma nendo mar Garissa osemo kalo jalup kata man en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kotenore koda weche mag miriambo mosebedo ka ofuong'o e wi okumba thieth mar SHA. When they speak in their mother tongue, Uhuru Kenyatta and Rigiji, they are defending their community. I will speak in the Somali language to defend the Somali community. Hapana. Wewe tumekupatia 10 years former president. Unaenda unaongea lugha, hakuna shida. Wewe tetea community yako. Na mimi usiku na mchana mimi tatetea community ya Waislamu hasa na community ya Wasomali. Na kila mtu hapa Kenya ana haki ya kuishi. So usitiche sisi. And I will defend President William Ruto in the morning, lunchtime and in the evening. I have defended him in the last 18 months. I have been one of the few politicians who have been very consistent in working and believing in the leadership of William Samoei Ruto. So, Rigiji na hiyo group yako msifikiri mtanitisha mimi. Mweze kunitisha. Naka MCS. Rigiji. Nilikwambia ulete CR Tolof umehepa. Nimekwambia useme hiyo 90 billion ya ulisema ya faith base, nimekuonyesha ya 27 billion submitted. Lakini wewe bado hujajibu swali zangu. Bado mimi nitakuuliza. Utuambie sisi wa Kenya kama wewe you are part and parcel of doctoring the will of your brother at the hour he needed you at his deathbed in London, where you disinherited the widows and the orphans. That's the question number 1. Number 2, I have given you the letter signed by the office of the president sacking you for getting involved in the theft of relief food. I have given you 2 evidence. Jibu za maswali mimi yangu unahepa. And I am ready to challenge you. Before hujafikia kwa rais, I will sort you out. Chiko nogo mabende kata wach managol koda duolo mano mochung'ne tayo yiero kaachiel koda tong' mar kor gwenge pacho kaendi IEBC. Mano madwaro mondo mi joling ombulu mane otimandika
higani ndo mar gana ariyo kod apar kod ariyo kadok chien en gino ndo mabiro konyo mokalo ahinya to e luoko rejistra nogo mano mar IBC. Gino ndo bende ni dwaro mokalo kod mana en ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Magi gin weche gi kuma bende ne owachi kod jalbunido mano ma Alego Usom ga Samuel Atandi e kinde giko mane otwak kod oganda e gwenge makono kane oluwo ni mano en achiel kuom yiko mar neno kata mar yango ni duol nogo mano mar IBC oikore mokalo ne yiero nindo mar gana ariyo prariyo kod abiriyo. We have said it all along, and even if you look at the history of Raila's statements on IBC, he complained that the IBC register was not credible. And I think I want to thank IBC, the new chairman, who is a youth like me. Mr. Ekethoni is almost my age mate. I want to thank him for that determination to clean the voter register. This is something which is long overdue. We want that register to be cleaned. There are so many people who are registered as voters, but they don't exist. And this is the reason why we have always been contesting the credibility of the electoral process. So I think what they are doing is something which I fully support. And I want to urge Kenyans to cooperate with them. This is an election where we cannot afford fraud. We cannot afford fraud in this election. So I think it is what we want them to do. What we want to urge our people, especially our people from this region, the Nyanza region, is that we want them to come out in large numbers, just like other regions, so that they can be able to register as voters. There's thousands of youth from this region who have already acquired ID cards, and the ID cards are lying in the stations. We want to urge them to come out and go and pick those ID cards so that they can register as voters. This is an election where we don't want to take chances. We don't want to take chances. We want to demonstrate our power as a region in the electoral process of our country. We want people to stop laughing at us and saying that Luos are few, but we are so many. In fact, if you want to know which part of the country where the people are giving birth each and every morning, this is our region. But that power is not coming out in the electoral process. So we want to urge our youths and all those people who applied to take for IDs, that the IDs are ready in all the centers. They are ready in Homa Bay. They are ready for collection in Migori, in Kisumu, and here in Siaya. Please get out. Let us apply to be voters, and then let us use that power to determine our future. Kumachielo en mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua koro nito wuok oko kendo semo mokalo jatend piny William Ruto kotenore koda meko manindo mar jata chenro manindo mar kaduolo nogo mar Kenya Pipeline kaachiel koda joma moko ariyo mabende Gachagua wacho ni gin mago mabende chalo kagima ne orem lure koda chik mane omigi koda jatend piny William Ruto kotenore koda wacho mo manindo mar G2G mawachore ni jatend piny ne nitiere koda lwedo e toko chenro makamano. Gachagua me wacho magi dichieng' makawuono koroni to semo mokalo jatend piny William Ruto ma oyango ni nitiere koda weche giko mag mibadhi ma odhuro. Kila mtu aweko kwa latiri. Wale wazazi uliua watoto wao ya Gen Z wanangojea latiri wakuweke. They'll judge you for killing their children. Sindio? Wakristo wale ulipiga kanisa ya Mweki PCA, kanisa ya Kariobangi PCA, kanisa ya SK Wetima, watakupimia kilo zako vile umesema. They'll judge you. Hao mama mboga na bodaboda uliwadanganya utawainua, atutaweka pesa kwa mfuko kuliko waweke ukawatoa. Wanangoja wakupime na latiri. It is true. Hawa watu wafanyikazi wa serikali na wa private sector, you have raided their pay slips. They are waiting to put you on the weighing scale and they'll judge you according to your work. Wale wakulima ya majani chai, umeingilia siasa ya Sudan, wamekataa kununua majani chai. Majani chai ya wakulima wetu imekaa Mombasa, watu wameenda hasara. They are waiting kuweka wewe kwa kilo wakupimie. Mimi nakubaliana na wewe, kila mtu apimiwe.
Umesema hata matusi watu wapimiwe, utapimiwa matusi. Sasa wewe ni rais, unatangaza mpaka vifo ya ng'ombe. Mpaka umefanya postmortem, unajua ng'ombe ameuawa na kupe. Unatangaza kifo ya ng'ombe na pia uko daktari ya veterinary. Unafanya postmortem. Hiyo vitu yote utapimiwa. So what you said yesterday, the day before yesterday is good. Kila mtu atapimiwa kazi yake, apimiwa kazi yake, tuone vile itakuwa. Jokanyo magdun siasa mar UDA bomanindo mano ma Mombasa koroni to wuok oko kendo chak chenro mano mar goyo debe ne jatend piny William Ruto koten rekoda chung mare manindo mar siasa mar 2027. Jotelo go koroni to jiwo oganda makono mondo mi yosir lwedo chenro go mago mag dongruoge ma ichwalo koda William Ruto magiyango ne git mago makelo ber mogundho ne jopiny kendo jatend piny William Ruto en jatelo ndo ma bende onge koda kweda mag dhoudi. Tuhakikishe tuko ndani ya serikali. Hakuna maendeleo yanatafutwa kwa upinzani. Ikiwa wasiwasi wenyu nyinyi watu wa PAA ni eti mkijiunga na UDA kilio cha pwani kitasaulika, nataka niwahakikishie hapa mchana wazi wazi kwamba kilio cha pwani kitakuwa katika mikono thabiti. Tusishirikiane tu kwa William Ruto kwa vile tunampenda William Ruto. Tushirikiane na William Ruto kwa vile sisi tunataka kung'oa mafisadi na kuweka hii system mpya ambayo sasa inapatia kila mtu haki yake. Jatenda kweth mathoth urbanindo mano mar Senate Aaron Cheruiyot koroni to wuok oko kendo chiwo thuolo mar ndalo maromo 30 ne governors duto ma pacho kaendi mondo mi ginyalo chopo e nyima committees mopogore opogore e urbanindo mano mar Senate mar duoko penjo kotenore koda ka gisebedo ka gitiyo koda omenda mag jopiny. Cheruiyot mane lose gwenge ko mago mag Kipkelly odiochieng' ma konendi ne oyango ni ponono governors go biro rem chopo e nyim committee ndo mano mar od buch Senate koroni to gibiro tiyo koda migepe mamoko mag sirikal enono kaka governors osebedo ka tiyo kod omenda mag jopiny. Accountability is non-negotiable. I want to tell the Council of Governors, wale ambao walikataa kukuja katika bunge la Senate, sheria itachukua mkondo wake. Jana nimemuona chairperson yule governor wa Wajir akiuzungumzia maneno, anatuambia ati sijui magavana wamekata. Mambo ya governors kuja katika bunge la Senate ni maneno ya katiba. Kama county assembly ya Kericho tulipitisha supplementary budget ya 10 billion. Lakini mheshimiwa senator, ile kitu yenye inatusumbua tu peke yake ni kwa sababu gani mheshimiwa gavana aliitwa huko juu na kwenda kujibu hii maswali. Mimi niliitwa kama speaker. Jokanyo magdun siasa mar ODM koroni to wuok oko kendo giyango ni ok gibichiwo thuolo moro amora mar durbonendo mano mar UDA e gwenge ko mar durbonendo nitiere koda mbi e pacho kaendi. Kane oloso e nyasi moro mar ik e gwenge ko mago mag kaunti ma Siaya, jakoma mar duond buch siasa mar ODM Gladys Wanga koro to yango ni lalruok mabiro bedo e kind ODM kaachiel koda UDA en mano ma otenore koda loso sirikal onogo mar 2027 to mano mar chiwo kombe kata thuolo mano ma ODM nigodo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Tutaingia kama equal partners, kwa sababu chama cha chungwa nimesema ndio chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of Limpopo. Kuna wanachungwa kutoka Vanga, Kwale hadi Todonyang, Turkana. Kwa hivyo tukiingia katika mazungumzo tunaingia kama equal partners na tutazungumza kama vile viti vyetu lazima tubaki navyo. Kakamega is locked in ODM. Na yule ambaye ako na ufunguo pale Kakamega ni Italanyi. Italanyi ni yours truly. So mimi nataka kuhakikishia kwamba Kakamega na Western yote kwa ujumla chama kwamba na uongozi tuko tayari, tuko imara kulinda chama cha ODM.
Waka thuolo machuoko mar yweyo bang' to dok da weche moko mathoth mapod ekoni telendi mano mar nyiendo weche. Parni do achiel kachiel kokalo ko mag tudruok magwa mag wang' book at Kala TV Live, YouTube at Kala TV kachiel kod TikTok at Kala TV. Nitiere kod thuolo mar chwalonwa ote mag bende achiel kachiel. Kikidhi mabwa. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Kulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki. Niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza close 50 mili in 8 weeks eh? Iko. Hitu. Nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Sinilua show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Machiegni kendo wadhi nyime ka chenro en mara ng'end weche kama okelo ni weche gik manyien matuch koni koda kocha. Ka wadhi nyaka kar chung'o bunendo mano ma Mbeere North. Wayudo ni jonyuol ojiw mondo mi okaw ting'o nogo mano mar chwalo jopuonjre kata nyithindgi e skul ne chenro endo mar dhi nyime koda somo margi e rang'iny nogo mano mar sekondar. Maendi en kwayo mabende ne ochiw koda migosi Leonard Wamuthenge mabende en jaod bura ma Mbeere North konendo mane oyango ni nitiere atamalo ma odhuro mag jopuonjre marem riwore koda skunde mago mag sekondar kata bedo ni sirikal ma pacho kaendi ochiwo thuolo mar somo nono e skunde mag sekondar. Tukikusaidia kulipa karo, hatusemi sasa mtoto amekuwa ni wetu. Mtoto bado ni wako. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tumekuondolea mzigo wa karo ya shule, ndio mtoto kila siku akuwe anaenda kusoma. So hizo ndizo changamoto tunaangalia, vile watoto wasome na wapite, kwa sababu sio vizuri kulipia watoto ambao hawaendi shule na pia hawapiti. We shall still keep consulting the parents. We shall have stakeholders engagements with the parents, the BOMs, the parents associations and the principals to make sure that whoever benefits from this program does not drop. Kumachielo en ni ji makwan gi romo 10 ne wito ngimagi e masira makocha mar apaya gwendiko mago mag Kariandusi Gilgila e panendo maduong' mawuok Nakuru ka ochomo Nairobi. Masira makamaendi moweyo ji 10 ka wito ngimagi bende ne oweyo jomoko maromo 5 koda masira kata kod adhondegiko ma opogore motenore koda masira makamano. Kabende masira ni notimore kar saa 3:30 manendo mar otieno. Ilitokea tatu around there ya usiku, na ilikuwa inahusisha matatu passenger matatu ambayo ilikuwa inabeba watu 14 pamoja na driver 14 na driver. Ilikuwa inatoka Naivasha. Hiyo matatu ni kampuni ya Likana Sacco, so ilikuwa inatoka Naivasha ikielekea Nakuru. So ilipopita bridge ya Kariandusi ikapata trailer imestall hapo, ikagonga hiyo trailer nyuma, na kwa bahati mbaya tukapoteza roho 10, alafu 5 wakapata majeraha mabaya. So hao mili ya watu 10 pamoja na hao waathiriwa wengine
wakaletwe hapo sub county hospital hapa Gilgil. Kwa sababu ya accident yenye ilifanyika jana usiku, ambayo mmoja mwenye alikuwa kwa hiyo gari ni kijana wa my sister. Yes. Ambaye sasa ndiye driver, alikuwa anaendesha hiyo gari ya matatu ya Likana. Mimi jambo la kwanza naweza sema jana usiku niliona kwa Facebook watu wameanza kupost ajali ambayo imefanyika ya gari ya Likana, na nilipojaribu kuzoom nione number plate ya hiyo gari sikuwa naiona vizuri. Juu nilikuwa nataka kupiga simu nyumbani nijulie ama niulizie ako wapi, juu najuanga ni driver hizo magari. Sasa sikuweza kutambua gari vizuri, lakini nijua ni Likana. Na asubuhi ndio nilipigiwa na ndugu yangu ambaye naye anafanya kazi kwa Likana office Nairobi. Sasa yeye Dwaro nitiere mondo mi oganda mathur kaindi kedi kata bedi koda kidonindo mano mar siko golo remo. Mano manyalo tigodo mar neno ni ores moko kuom jotuo e pacho kaindi ahinya to mage ko mosebedo kayudore masechego iko mago mag apaya. Maendi en kwayo bende oketi koda pilsgo mago bila ma kaunti ma Kisii bang' kane gisetayo chenro mano mar golo remo mabiro tigodo e reso jotuo mago iko ma oyudore maseche mag apaya. Tuka hapa kwa sababu ya kutoa damu na tumemobilize maafisa yetu wa usalama katika kaunti yetu ya Kisii. Damu hiyo ni muhimu kwa sababu ikiwa pale itasaidia wakati wa emergencies. Mnavyojua kwamba maafisa wa polisi wanakumbana na ajali mingi barabarani, napeleka wagonjwa kule kwa hospitali, na wakati mwingine wanahitaji damu. It is important for you to donate so that you can save a life somewhere. Na kwamba damu haiuzwi. Damu tunapatiana free, vile na wewe pia unapatiana bure. Yule ambaye anaweza kukuzia damu, ni vizuri uweze kuripoti hiyo kitu ili tuweze kushika huyo mwizi mwenye anauza damu. Duond buch siasa mar ODM wacho ni ok giikore mano mar chiwo thuolo moramora mar duond burnindo mano mar ODM kata gwenge ko magintiere koda mbi ni duond buche mamoko. Maendi en wachneno bende ne ogol koda jotelo giko mago mag ODM ahinya to magiko mag kaunti ma Homa Bay mane oluwo ni chenro nindo mano mar keto lalruok kata bedi ni biro bed kete e kind duond burnindo mano mar ODM kata koda manindo mar UDA to thuolo mag ODM biro dong man kaka osebedo kaluwore ni onge kaka duond bura mamoko nyalo biro chungo ng'atgi e gwenge ko ma ODM nitiere koda mbi. Maendi gin weche gik mabende ne otel kod wachi koda joduo nindo mano mar ODM ka otelnegi koda jaod bura nindo kata jakomo mar ODM e kaunti ma Homa Bay Peter Kaluma. We don't care what much you will say there, but one thing we insist on, and one thing you must tell whoever you are negotiating with, and our irreducible minimum as Homa Bay party people, is that Homa Bay is ODM zone, and it will be only for ODM, members seeking elections on behalf of any coalition, if we go to any, before the elections and even after the election. In terms of the activities for the party, we have resolved that all the branch officers must be active, more active than they have been beginning now. All the ward officers must be active, as the county leadership will be moving around across the county, engaged in various party-related activities to strengthen the party and to meet the party membership. The party registration must continue in earnest, and we will be meeting the delegates of the party up to the polling station levels. To call upon all the branch chairpersons and sub-branch chairpersons. We've agreed in this meeting that you are going to hold meetings in your branches or sub-branches and make sure that you mobilize our people to register as voters. As leadership at this level, we are going to mobilize our MCS,
We've agreed the chair and the secretary will mobilize all our MPs, Senate and Women Rep, so that we come up together and mobilize our people. Rowere ojeo mondo miyo nyal wuog oko kendo dikre ne chenro nindo mano mar kawo ombulu kaachiel koda opande ne ikruok nogo mar yiero mar 2027. Maendi en kwayo mane ochiw koda migosi Arnold Otieno e kinde giko mane ochiwo chiemo goeko mago mag konya ne nyasinde mano mar Easter e gwenge ko kata kar dak mano Manyalendabi. Kama bende ne okwayo stand arita kwe makono mondo mi otem duto mar neno ni weche giko mag arita onyal bedo makare e gwenge makono. Paro mine Manyalendabi kae kawuono mondo wan bende washerekea wach mar Pasaka. Wabed gi Pasaka maber. To kendo akwayo yudhe wa Manyalendabi wabeduru gi kwe. Sama jatelo moro amora obiro tadwaro ni mondo miye thuolo mondo giwuo gi jopiny. Kila ng'ato mondo tim ang'o ous agenda mare. Akwayo jo Nyalendabi, especially yudhe Manyalenda. Wakwayo ni mondo kila ng'ato owuogi mondo kaw kura. Joma onge IDs wasebedo ka wakelo jo IDs biro kae to gimiyo ID. Kisebedo gi ID adwaro ni kila ng'ato mondo obed kod ang'owa obed kod kura. Kura ni ema dhi bedo silaha marwa mar dhi e lweny. Security makae osebedo marach sana e Nyalenda ka. To gima dwaro ni all units mantiere e Nyalendabi mondo gi make sure ni nitiere security. To security no ko ginyal miyowa to wan kaka yudhe I will mobilize me personally mondo wane kaka security nyalo bedo e Nyalenda. Otherwise security ma wantiere godo kae ok ber nikech yudhe wa inego, yudhe wa ichwado kendo mano gimok ber. Unganisha ila Auma. Wasebedo kwa inyore wach security, nyithiwa mon mause chiri mayo, joma itich leti mayo, waonge gi security, stimni ma oboch moko. Seyo koroni to imedo biune jotelo moko mawuok e kaunti ma Kisumu magiko ma osebedo kagolo jogiko ma otwe e ute mag ang'echa kendo bang'e giwegi thuolo giduogo timo timbegiko mago mag maundu kaachiel koda kuo e gwenge ma opogore opogore. Kabende ojiwgi mondo mi gine ni weche giko mago mag arita kwe nyal redi mokalo e kaunti nindi mano ma Kisumu kaachiel koda alwora mare. Maendi en kwayo mane ochiw koda okil Fred Odumo ma bende olap dhoge ndong ne komnindo mano mar Senate ma kaunti ma Kisumu. Minyalo wachi ni support insecurity. Gima goyo wachono, uwinjo kada nyithindo manyotho ayaroka. Gin mano wetewa, gin be mana joma wang'eyo, to kada joma onego gigo bende mana wetewa. Omiyo ng'ato kik bedi ne sa ma ng'ato timo maundu to wacho ni an protected gi government. Iwinjo ka nying ji magiluongo. Ka samoro polisi omako moro, to polisi go bigo ne gi simo ni mondo wejo marichogo. Omiyo mano gima nyaka wang'i with our local leadership. The OCSS magwa gi chief magwa binya koro wawuo godo. Ke nyithindo gi bine gina jomwang'eyo. To sama make kotere sel, to jasiasa moro osego simo, kada ng'at maduong' malo osego simo ni mondo tim ang'o owegi. Omake kanyo chenrendi mano mar Nyiend Weche mane wakilni weche giko manyien matucho koni koda kocha. In wane wantiere kodi chakruok nyoro koro wachope giko mar chenro niendi agoni erokamano ahinya kendo imedo mana kete mjowi mari mihere kendo migeno mar kala. Wirani wantiere koda chenro moko mathotho makelo ni moro ma odhuro kaachiel koda puonj ma opogore opogore. Nyinga en Julian Ouma. Oriti makawuono ibedo koda Otieno Makare.